Easter, pachiko to record ote mantiere ka. Ote mantiere abo chako gi mano wuok mar Wini nowacho mach miduongo gi dho ngere ni sexual harassment. Mantiere mang'eny koro akwede bed kinde mang'eny. To aneno ka bende jalony mantie kodwa bende ongeke. To wawacho ni akwede gi kar tich. Nego bed ni tiere gik moko ma kotu wacho under international labor law. Otimo mos nyakona moga John. Oseduogo, wanyadhi nyime wawinji. Wacho ni akwede machal kamago nego kik bede, anego bed ni tiere gimiwacho. Grievance mechanism ne kantiere bomiyo akwede machal kamago bende rumo mondo kidhi rango tich kar tich en kar tich. Ok en kar ng'ato maseri machunyi mondo iriwri kode. Koro gik machal kamago tiere kaka grievance bende inyalo tim e county ka county ka ging'eny ahinya. Moko bende wayudo from jok moko bende oro aote kasolo denyo wacho wach ni rawera onge kuonde mang'eny. To jalony bende nowacho ni mago bende nitiere koro ka rawera bende onge Daniel nowacho kamano ni ka rawera bende onge kuonde mopogre opogre mano bende akwede. Koro akwede wawacho ni kit chwech mar ng'ato kata nyaka higni kaka wasiwacho mago bende nitie. To fake entries gonde be wacho ni mano corruption. Ma jo anti-corruption nego bed ni bende nono gik machal kamago. Nikech ka fake entries namba rach, mano nyiso ni igeng'i chon mondo kik iyud gik midwa. Mano bende akwede nikech mano geng'i mondo ong'e jok madhi donjo. Koro gik machal kamago bende koyud, nitie gik miluongo ni gi dho ngere ni whistle blowing. To sama whistle blowing bende obedie, prosecutorial powers mar NCIC bende koro nego bed ni wawacho ni warang kaka iloko katiba. Nikech kata ka gigo mbaka, nikech samoro magi waneno ni en mbaka. Nikech wabo wacho to onge gima timore. Kata ka iwacho mang'eny ok bitimore nikech onge ng'ama bobedo prosecuted gi gik motimgi. Koro kwa chako rango ka prosecutorial powers mar NCIC nyalo bet. To ka gik moko oter kes kata bich moke court. To court bendo tiyo kaka onego ti ka gimoro rach to court nego bedo ok gol gini mano kes molal.